ka koni esadia Sibani ya boda ka. Status mar Willy Mutunga. Kapono bedo gitain. To piny Kenya onego bedno selose. Yes. Martha Karua inyalo wacho ni well en jatend duondo bura Boniface Mwangi Giri wacho ni activist. Sawa, serikal nyalo kodi samoro nyegidhie arrangements no kigin. But ngamuse bedo chief justice mapachoka. President ma judiciary. Passport ma en go oken ma chalo ma wan godo. En gi marakwar. To kodhi kucha to piny Tanzania emonego bedni rwake. To ka koro bendo kete koyo no dini ne no konya wuok. Tadira makende en ni piny Kenya onego bedno segolo duonde. Lengini kelo penjo mang'eny. Lengini kelo penjo mang'eny malich. Kai kama koro agombie yena yawachi. Kai kama koro wagombie Jakom Raila Odinga manene.